Machiegni e Nyakoro Mgajwang' e wechewa mag tuke midhiambo ma kawuono. Nyinga en James Opondo. Simon Cherono Kibai notelo ne jo-Kenya ma yawuowi tieko e thuolo mar adek mokwongo e ng'wech mar mita 10,000 e tuke mag tielo mar 24 mag jotugo mani kod pek mar winjo matimore e boma ma Caxias do Sul e piny mar Brazil. Kibai momako rekod e ng'we mag mita 10,000 notieko e thuolo mokwongo ka jatugo Peter Toroitich kaachiel kod David Kipkoskei notieko e thuolo mar ariyo kod adek kaluwore ma duoko ma ipimo kod tuke mag Deaflympics mane obagi e piny mar Turkey higa mar 2017 kama piny Kenya nokawo loch e ng'wech mar mita 10,000. Jambetre mar Kenya e piny mar Brazil Lamaron Kanto notelo ne jo-Kenya mamoko e chiwo sir ne jotugo. E tuke mamoko Kenya oyudo midila mar silver e tuke mag 4x4 ka e tuke mag bayo tong' Kelvin Kipkosgei noyudo midila mar bronze. Kocha nomiyowa tiegruok ka wachako kama, mos mos ka wachopo e kar kona, wamedo ng'wech kendo ka wachopo e mita 100 wachako waloko kit ng'wech. Koro mae omiyowa thuolo mar ringo matek to jogo ma wapiem godo ok nyal yombowa. Chunya ohero ahinya bayo tong' ka ma e tugo masebedo katugo, kata kamano yweyo mara e gino mane onyisa ni anyalo puonjora. Atiyo matek kendo ayudo midila ka bende amedo timo ikruok. Ma en sapar mara mokwongo e tuke mag pinje ma oko, kata kamano asebedo katugo pacho. Tuke mag adhula e lig maduong' pacho ka nodhi nyime midhiambo ma kawuono ka klab mar Nairobi City Stars noloyo Wazito FC gol 1-0. Golno makende